matek kabisa. To anadwa ng'iye tieng'ne mopogore opogre. Nikech ng'enyne ka wang'iyo gigo matimore e pinywa ma Kenya kae, to ahero ka ng'iyogi ang'ich kata mana face mar kisiasa, e yor siasa. Ema samoro bende nyalo bet nokelo penjo ni, nikech gigo te matimore, ng'eny gigo matimore gin gigo ma omako siasa. But king'iyo luo, ng'amiluongo ni jaluo, anajawacho ga pile pile ni jaluo en ng'at mariek kabisa, ma Nyasaye ogwedho gi paro maliw. Kendo king'iyo sigana moro mondik e muma kacha, to jaluo inyalo pim gi jatelo moro maniluongo ni Joseph. Joseph chakeri luongo nang'o gi dholuo? Yusufu. Joseph. En Joseph. To nikech Joseph ne omi tich matek koluonge, kendo koro Farao dwa ni mondo onyise ni to naleko, to lek mana leko cha en lek machal nade. Tineno ka Joseph okawo thuolo kendo opimo ni gima ni leko ni tiende ni kama kama, to manyiso ni en gik madhi timre kama, to nitie gik minyalo timo bende mondo gik maricho manyalo timre kik timre ni. Mobuogo nyaka jok manochung' kachaka. To mano e jaluo, mano e luo. Ni jaluo nigi opportunity mar mondo olok godo ngero kata machando pinywa ma Kenya ka kata pinje ma oko. To nikech nitiere joluo bende motelo kendo manigi migepe mopogore opogre kata mana e pinje ma oko ka, nitie gigo ma gitimo kendo kata ma jogo ma yiero gi kata ma miyo gi thuolo believe ni ng'ani ma en jaluo ni nigi paro moro maliw manyalo konyowa e gima wadwa ni mondo watim. Omiyo jaluo kigolo siasa, especially Kenya kae, to jaluo en ng'atno manigi opportunities mang'eny kabisa. Omiyo mokwongo anadwa ni mondo akwonga kwa joluo ni kama dang' wachom en chomo kama wanyalo ng'iyo godo ni to wan waa kanye. To berne en ni Kenya ka kendo kata king'iyo tokwa kama wantiere ni, to nitiere map moro ranyisi miketo kacha e screen manyisowa topography kata historical boundaries mag luo. Ka wanyalo chako ng'iyo ni to economically jaluo ochom kanye. Kech Cleophas, wan kata king'iyo gigo milongo ni kembe motegno, ng'eny gi man kata kaluo ok mekwa. To en mbaka bende ma joluo goyo, nikech iwacho ni kata josiasa komakre ochome tir. Ne wan korika chieng' moro, iwacho ni en mbaka moro miwacho ga ni ok en ga moro mirango ni odhi kelo ang'o, ni kembe mandiko joluogi gin kanye. Emomiyo nyaka kwonga wache kapok adonjo siasa. Kech ma ji oluoro no emomiyo jaluo pod onge opportunity. Kata nyocha mtokni, king'iyo mtokni mane ji koro nogomo ni koro wapak mtokni ka. Nyisa ni mtokni, kembe mag mtokni adi ma joluo, magin mag joluo. Owino Kotino ni ong'eyo ni kata ka wadhi e wach mar dola, mar pesa, mar omenda, banks adi ma kichako kwan ni bank magin joluo. Koro jaluo nyaka chak ng'iyo ni to wachomuru kanye economically, wachomuru kanye. Kata kapok wawacho weche mag counties wa, wachomuru kanye. Nyaka wabed piny ma Twak mopogore opogre ma kori loso gi nyaka chak miyo jaluo response ni wachomuru ka nikech wan gi opportunity ka. To bang'e e ka penjo maduong' ma Cleophas penjo ni to kata koket kembe gi tich mage ma joluo dhi yudo. Mano e ka wanyalo chako timo economic empowerment ne jaluo. Namba 2 koro en politically. Nikech kama koro wantiere ni, an kwayo na jawacho ka pile pile kendo kleo ni nyaka wachak penjre ni jakom Raila Amolo Odinga Jowi nowewa kanye. Kama jakom nowewa, owacho ni nowewa broad based government nyaka 2027. Manyiso ni just before 2027 wantiere yangono broad based government. To broad based government en opportunity ma wantiere godo kaka joluo. Manyiso ni king'iyo investments te ma jatelo mar Kenya osebedo katero Homa Bay, Siaya, Kisumu, Migori, ere opportunity ma accrue ne ng'ama iluongo ni jaluo. Mondo kata ka wapire to koro piny luo ochom kanye. Bende kanyo nitiere gima wanyalo dhi ma wawach ni ma gima ne jakom omiwa
Rais Ruto osekelo ma kendo opportunity mosebeti ma wanyalo kawo chal kama. To nikech king'iyo investments mosetim is more than almost 2 trillion. Pesa mang'eny kabisa. Project ya mitimo kure, blue economy mitimo kanye, stadium migero kanye, kiandache miyawo kanye. But king'iyo the political economic analysis, socio-political engagement mar gik matimregi, to jaluo okine kanitiere iye kacha. Manyiso niya, koro we adonje siasa. Jo siasa ma wantiere godo sani oripo bed ni konyo jaluo mondo wang'e ni benefit mar broad based government en ang'ono. Cleophas manyiso ni ndara kigero to nyaka wapim ne jowa magin nyikwa Ramogi ni ndara ni idhi gole ka to nikech oa ka to chopo ka nitiere taonde manyalo dongre e kore ka. To mano en gima jotendwa masani gino osetamogi pimo ne jaluo. To en nikech gin ka gidhi kacha to en mana ni ng'acha wacho kama, kia ng'acha notimo kama, ng'acha orona gunde, orona message marach, ok en message ma ber ne ogandawa makaluo. To nikech kata for example kinyo jotelo moko kaka PS Raymond, wamiyo gi tich matek kabisa. Nikech koro en king'iyo kata mana Facebook mare, odwa ni mondo ndik caption marabora nopimo ne gik mawachogi. To mano edo ka samoro gin gik manitiere jogo moripo bed ni timogi ma gin jotelo ma are politically attached to the ground. To nikech gin koro ging'iyo ni to gik ma watimogo ere ber ma an gikelona, oko chuno ni nyaka okelni ber eka mondo ji one benefit mare. In kaka jatelo, the opportunity ma in godo en ni mondo idhi pimo ne jopiny ni sani wantiere gi blue economy projects mosekeli ma gidhi konyowa makata kuma wachomo kaka joluo. Ultimately many years down the line to yudhe wa bro yudo tije, mine wa bende bro bedo kata gi local industries kae, gik miluongo ni aggregation industries. Ma koro king'iyo ka weche mag economy gi siasa to koro joluo nyalo chako kelo pesa e ofuke gi. To emomiyo Cleophas economically bende pok watimo maber nikech waonge gi opportunity mar sero pesa no e yo ma dwarore maber kabisa kaka jomoko timo gi. To katieko en ni kuma jaluo ipo bed ni chomo be and the opportunity to use our efforts and strength to negotiate. Emomiyo winjo ka jatelo buro gi wacho ni power. To an nabuok kabisa Cleophas. Ka koro wacho ni an koro kata mana weche mag rais go awerago, weche mag deputy go awerago, manyiso ni gimiluongo ni Orange Democratic Movement mang'eny ne osebedo ascribed to jaluo. En a big dent to kuma jaluo ripo bed ni chomo. Nikech politically koro mano manyiso ni kata mana luor mane nitiere weche mag zoning koro gin justified. Manyiso ni party mora nyalo donjo ka luo, obed UDA, obed DCP, obed Wiper, obed mane, machak chungo joggi, ma jogi go yier. Ok awach ni ok en gima rach, to nikech waseneno kata mana in the past ka parties go chungo joggi mo yiergi. But ultimately kaluo, pinywa ma kaluo ne en area manobedo zoned off to party mane ne en party mar joluo. Omiyo ka wasewacho ni waonge gi presidential candidate, manyiso ni kata mana power ma wadhi tiyo godo to negotiate mondo wayud power cha en power ma already teko ne rumo. Omiyo ayie gi osiepa Owino Kotieno kowacho ni ng'eny ji koro wuok e linda ground, gidok e linda mwananchi. To mano manyiso ni koro ODM as a party ma en chama mang'enywa kaka joluo ong'eyo, ma kiwacho ni to koro in jaluo, where do you stand politically? Ichomo kanye kisiasa tinyalo wacho ni an ja ODM. But kwase wacho ni koro party no bende okwane future mare, prospect mare mar capturing power in the future onge, manyiso ni koro wachako yawo ne parties moko bende thuolo mondo gine ma koro gibinyiswa kama piny luo ochomo e yore mag siasa. Kama piny luo ochomo kar kae, gima chale dhi bedo kaka timore tarik 31 Owino Kotieno karo ketwa kendo